approach mane manyaka ji hinyre ahinya? Ang'o mamono ng'ato retreat kata ng'iyo ni ma oganda wa kakoro chopo kama koro oganda dhi hinyore to koro wanyalo ywe matin kiny bende piny norundi kopoko chamo piny? Omamba. But I seem to be having the challenge mar jowadwago kawinj maber ahinya, because I lost Pauline at one point. Modong koro naneno mana side language. I lost her. Pauline. Yes, so I think something needs to be done on either their mic or mine. All right. Now, there is an issue ma Pauline owacho kanyo kane poke olala ma wacho ni sirikal onego bed they provide security ne ng'ata ng'ata. I agree with her 100%. Mano tich sirikal mondo provide security. Yes. Takiani bong'eyo ni security chakore kod an to chakore kod in to chakore kod en. Kapok king'iyo the ratio of police officers to common citizen, ibiro yudo ka we are so much way. Police achiel nyalo rito ji 1,000 to ji 1,000 ni at different points. So samoro a function achiel police kata 20 emote against kata 3,000 or 30,000 or 20,000. So kapok wadhi ni sirikal onego kwong wang'e ni to an kaka an be gima timo kama antie gi joma an go en gima nyalo miyo security na kata security mar ng'ato bed makare. Kapok wang'eyo mano to wabiro bedo kwaywak ni sirikal to wahinyore ahinya, sirikal to wahinyore. And mark you Bati, yes, kata mana rally mar Linda Mwananchi manyocho the Homa Bay, with tremendous respect. Kani tiegi kwa noti moneto rach. But nyaka jotelo manene kanyo go. Ng'ato ka ng'ato nigi polisi are ura dika. To apart from that kawachi wabiro to donje iye. Koro mano neno ka en sirikal osemiye security. To samoro in moketi kaka shell, an moketa kaka shell, ng'at machielo moket kaka shell. Ing'eni gini paro na gire maji rebellion. Kene bat. Noyudo kote. Maji rebellion. Ne en gine moro ma ikono jogi ni kan jokogo bunde. To bunde no dhi kiera ok dhi gine. Ok dhi donje dendi. Okay. Ok bi goy. So ema nyocho chalo na gi gima nyocha neno. Jomoko nie wi gari gi police to jomoko boluoro gi to sia jomoko ni wadhi urabeya gino goji. So adwaro anakwayo ni wan kaka jotelo or any other common citizen wabedi kwa ng'eyo ni ngima wa gi arita kwe mar ngima na chakore koda kaka an Jojo Mamba to chakore kodi kaka en George Bati to chakore gi Pauline to gi osiep na Ken mobedo kanyo. To kwa bedo ni sirikal to sabari otieno to campaign bendo chiengo tieno, sirikal may not be able to handle these issues effectively. So anda gombo ni jowa obed o guide put adok on a point mana wacho jowa guide weche mag siasa madhi mbele gi in a manner mok ni benefit gi nikech ing'eni. Let me tell you George, yes, jotelo go kadepo ni gimoro ohinyo kanyo to Parliamentary Service Commission luongo ndege biro kawo gi paw ndege ma Homa Bay no titero gi Nairobi. To koyud ka Nairobi ok ginyal change titero gi India at the expense of taxpayers. Man. To in tede samoro se dispensary matok dalau osechui pala ma Panadol be onge. Ma koki ni de manyo Panadol to Panadol be onge kata usi mitwangi go no kende ma onge. To jal mano keti ni de ade gine ogoji gino de kiera ok en bunde. To be ma thiedi ka at the expense of your life. So security we must start with us. All right. Daher